Jokanyo mag bunge la wenye nchi e boma ma Kisumu oyango ni oganda Luo oikore mar dok e ndara kendo e yor kedo ne Kenya e weche mag siasa kod telo. Gino magiwacho ni osemiyo konde moko mag Kenya ng'eyo ni mano en mana tij joluo. Giwacho ni oganda Luo osewito ngimagi kendo mang'eny odong' kod adhonde ka koro sani to gidwaro ni ogai mar Raila mar Azimio Raila Amolo Odinga oti mana machiegni kod sirikand William Ruto. Kane gitwak kod Ramogi TV boma ma Kisumu, giyango ni piny owacho mar Ruto osenywando oganda mag joluo e piny owacho mare lemo madongo dongo kendo jopiny neno olemo. Teargas oromo nyithindwa, bunde oromo nyithindwa, ok wachak wadhi e ndara ni wawuok oko e opposition. Ngima mar opposition oseromowa jakom. Omiyo kama koro nyisechuo e tiende ma wuod Sugoi be koro nyose yie mar mondo mi okaw nyithiwagi jakom. Wa nyithindi wan gimi wacho ne mwatimo ka to this time round jakom wakwayi ni kama ineno wa isesoyo wani jakom kik iyie ng'ato ywa tiendi mondo mi wawuog e sirikand Ruto ni. Gik mwaseneno kochakre maandamano waseneno malit kaka mine nyithiwa inego teargas chwadowa mine irepo to mara hii wadonje broad base full wa support baba kunyisowa ni wa support Ruto, wa support Ruto full. Wan kaka oganda Luo to gi supporters ni Kenya at large e wagombo ni wabed gi civic education mondo wang'e ber sirikal. Wang'ni ok wagomb ni wawuog e sirikal kendo. Sirikal matiyo ma kawuono mar owadu matis William Ruto ni en e sirikal mwadhi kome, en e sirikal mwadhi keye. Sirikandni jo ODM nyokawe committees e parliament. Omiyo jothurwa waol gi